To duond bura be koluongou ma momiyi otiko, ok onyisi ni idhi go siasa. En omiyi chike magi ma gin go iye kacha, manifesto mare mano omiyi donjo kacha miyiego mibedo life member margi. Koro mano nyaka itim ang'o? Nyaka iluw. Nikech onyalo dwaro ni gidwaro kata mana policy moro mondo gilosi mondo okony oganda Nairobi. To policy no gin ema gikele, to gin koselose mokele to biro neno ka gima ka kaka gima ODM emotimo ang'o, emokelo gino to jogi otimo ang'o, okadhe ma giriwo wigi kamoro achiel ma gitimo ang'o, mobedo chik matayo gimoro e Nairobi ma gidwaro. To wach siasa ma koro dowach ni go siasa, siasa mang'eny ma mar goruok mar larruok ma isetieko siasa to pod jomoko ywayi chien gi wach siasa matindo. Kata kama intiere kanyo ka ng'adi, mana kama iwacho kanyo ni weche mokel, paro mag loko chike mopogore opogore, to duond bura mar ODM duto ema ogoyo ombulu. Kweth machielo mar Kenya Kwanza kuom ranyisi e od bura ma koro gidhie sani, ok oyudo thuolo mar goyo ombulu, kata giwacho ni gikwede, to gitin, kwan gi ok thoth ka meku ka untiere e od burano ma kaunti. Ok dhi ne ni siasa osechako donjo ka. Koro kata ka jok mamoko ka ochako nyiewo jo ODM mondo odonj korgi, kata nyiewo jo independent ma koro donjo ka, odhi timore e yo machalo nade? Irango kacha ni udwa timo gima konyo oganda, to koro siasa donjo ka nikech untiere kweth siasa mopogore opogore. Ere kaka mano ne utimo e od bura mokalo? Kaeto ang' ukonwa bende kod Mheshimiwa George Ochola ni koro ka gidonjo kacha, gidhi range e yo machalo nade manyien, lokruok mane ma gidhi kelo ka girango chike ma kamagi miloso e od burano ma kaunti? Manifesto mag chama ka chama opogore. To emomiyo idwaga ni chama dwaroga ni obed gi joge mang'eny ma kapo ni odwaro timo gimoro to oyudo thuolo mayot mar timo ang'o, mar loso chikne. Mondo chikne no odhi neno ka chikne no ema ber manyalo konyo oganda mohingo chik duond bura moro mantiere no. Koro gimomiyo